reduce global vulnerability by 2030. Gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru loro bache duto te kaunti no kirito puodho gi manyien e sama piny owacho olanda pedha ne jogo ma uso math moko puodhi. Magi oyange nyasi mar ik ji 17 mano wito ngimagi tok madho math moko puodhi e kaunti no ma Kirinyaga. Oyangore ni jal mane uso ne gi math osemak kendo chwale do de 16 kiwe gi rambun ka kongo moneko gin mago mane gin ranyisi e tesend obila. This man who sold this poison has been arrested and arraigned before court for a record 16 times. He is given fines that are mockery of justice. And he continued to sell these products. And this is the result that we have here today. Jotelo mopogore mag piny owacho nochopo nyasi mar ik ni ji 17 mano wito ngimagi tok madho math moko puodhi e gweng' ma Kangai, kaunti ma Kirinyaga. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo doho mondo konygi e lweny mar kedo gi math moko puodhi kochwal buche makamago e mbelegi. We feel very low as a nation that our courts of law, despite being presided over by parents, are working against the very people that they serve by giving court orders to allow merchants of death to continue selling poison to our children. Bendo nyiso jotelo mamoko ahinya matie gwenge mondo okas rito chik e kedo gi math moko puodhi kowacho ni joma math makamago ibiro yud e gwengegi ibiro riembe tich. Hakuna ofisa yote ya polisi atashikwa na kasi apigwe transfer because that is transferring a problem. Na hizi kaunti zote ni part of Kenya. So wewe ukishindwa na kazi hapa Kirinyaga umechukua hongo watu umekufa, hatuwezi peleka wewe Kiambu kwa sababu utaenda kuua watu huko. So officers mko hapa nataka kutangazia nyinyi hakuna mtu atapigwa transfer. Kiamashiri police station and Kangai, we have removed the entire station from constable to OCS to Noaton. Omedo ni piny owacho e lweny kedo gi math biro kawo okang' mager ne jogo duto manyayo loso kod uso math moko puodhi. Wach mosir kod gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru mabende olando loro bache duto te e kaunti no.